Yo mane ma kanisa owinjo bed ni luwo mar rieyo wach gie sani? Nikech sani king'iyo samoro chochni mag paro nyalo bet. Kendo sama buok machal kama obiro e chuny oganda, iyudo kata ka yo ma ji react godo, yo ma ji wuoyo godo pogore pogore. Chikruok nyalo bet kaka ng'ato ang' ne paro ni ah, kare mane chal ka gima abothi awacho marach. To kanisa nyalo ng'iyo gik moko gi chien mos. To giwacho ni ka wang'iye to mae e yo mowinjo bed ni oganda luwo kata dhiye. Mae e yo mowinjo bed ni wahoyo godo oganda, mae e yo mowinjo bed ni wakwero go jok manyalo samoro wacho weche moko manyalo kelo kata mana ich wang', pogruok kata thuwa e kind oganda. Erokamano George Bati. Sama wantie ni, piny oringo kodwa marach. Wan joka nyanam. Kendo gi nyikwa Ramogi duto. Nyo wawinjo gik mane otimore e tok tho baba kaka nyineno no, piny obuok. To josiasa wacho maggi. To wan kaka kanisa wawinjogi nikech piny obuok nikech jakom ka nyineno kolandi ni jakom owe piny. Onge ng'ama inyalo wacho ni ok obuok. Nyaka an mabet kani. Kendo gima nyo otimore nyo obuogo piny. To kwalamo Nyasaye, Nyasaye biro keto piny kama owinjore nikech jakom Raila Amolo Odinga nyo en ng'at Nyasaye kendo bende nyo ong'e Nyasaye to Nyasaye nyo otiyo kode maber mondo mi piny kik kethre ahinya, kik gik moko wuore ahinya. Mano emomiyo nyo okelo wach moro ni kotho seche 72. Koro wan kaka kanisa wan gi role maduong' ma koro wa play mondo mi wariw josiasa nikech jomoko wacho ma, jomoko wacho ma. Jomoko neno ni joluo oserumo to pod ok warumo, pod wan kuom Nyasaye. Nikech Raila Amolo Odinga pile pile nowacho niya, odwa fight nyaka one ni otero joluo kana Kanan. Kanan. Donge nyo we joluo kama ber? Donge gibed mana kanyo? Kik koro gibed gi pogruok. To wan be walamo ni gi Nyasaye ni dhok manyalo gwenyore. Nikech kwalamo Nyasaye to dhogi ringo mana achiel. To piny bedo mana kare. To Nyasaye man malo chiemo nochak nokel jatelo moro manyalo telo ni joluo. To mana through lemo. Kamano. Kinde duto Bishop kaachiel kod Moses